mie maneno Kodiamo Alemo Nyasach kuku Kubanga Sirakuru Inemani bolo Ramoga juangi e pinyka Wawuotho nyaka Bunyoro Kitara luono oloyo kuro Wawuotho wangado wabiro Ramogi Nyasach Ramoga juang Ineno kajaduong no chung Edonam Ewigot Kong'iyo to neno ni kaka maber Majokanya na mbetie Imiyo wa jotelo Ajuma uralo alogo Imiyo wa jimalich Raila Amolo Odinga Nyibiro modipudhe edierwa Walami Nyasach Ramoga juang Ewanie wuoth mar kowe Nyasaye wuoth kodwa ket chunya mondo kamaber par piny mar Kenya to moloyo par luo nyingi mondo yud duong weche duto mawacho ojop polo malo piach e polo malo piach e polo malo piach. Asante Askofu Washington Ogonyongede, na naomba Askofu Zakio Sokoth naye asongewe vizuri. Haya, tufunge macho tuombe.